Kajwang', seneta ma Homa Bay osewacho ni ma ok twak onego bed ni ibedo go sani. Sama kare ni to en mane? Ka otenore kod gigi duto mantie ka Raila Odinga, Kaluma, Opondo Kaluma, jaod bura ma Homa Bay Town be olero kanyo ni mae rwadhwa kinde mokalo sani gi kinde mabiro. Ayawa gi nie tiyo tij opposition osiepna mondo onyisa ni osiepna mondo onyisa ni ah jogi nie tijgi jogi tiyo tijgi. Statement ma kata ne gipod wacho ni jatend piny luo ma Raila Amolo Odinga pod en e jatelo mar chama mar ODM. Kendo en e jatelo ma wang'eyo ni dhi chung' presidential candidate kata dhi chung' kaka president. Ndalo moko ne awinjo ka Mbadi mano jabura mogwel sani nowacho ka en constituency ne ni an ker masani ok adwa mak mana ka Raila monyisa ni atigo tatiyogo. In short, jok nenogi itemo fuon pach jatend ODM Raila Odinga. Ni to Raila Amolo Odinga ni en oparo nang'o? Koro ing'e ni statement moro amora iwacho e platform kanyo, iwache mondo mi kik okel msuko msuko e kind ng'at mowuoyo Raila Amolo Odinga. Sama Moses Kajwang' owacho ni wan agenda marwa sani ok wadwa wacho wach mar ng'ama dhi bedo president. Kotemo wacho ni ging'eyo ni strategy en mar ng'a? En mar ker mondo okel pogruok e kindgi. Kata kokelo pogruok e kindgi, there's going to come a time ma nyaka to ng'ama dhi chung' ne Azimio tim nuok nade? Omany. Koro kian tawacho ni magi koro en siasa ne ji oromo e kar liel moro. Koro ji temo fuono wach, ibaro dhi obed nang'o. Mbunge na Opondo Kaluma wacho ni wan jakomwa jatendwa sani mar presidential candidate en Raila Amolo Odinga. To nasaneno be naneno e gazet kendo ang'eyo gi sources na moko ni sirikal ma Kenya nosenyiso Jakom ni odwa bedo proposed e kom mar AU ka ng'ane Afweke iluongo ni jakom mar AU masani ndalo ne orumo. Mano gima nosewuok e oboke ma be nwasesomo ma be noland kuondegi nosewachore maber. Koro one day in politics en saa mang'eny. Koro we wariti wawinj ni to ODM dhi nade to giyiero ng'a to ere kaka wadhi gi Azimio to kumodhi owachi mano e kuma ji timo nade kuma ji dhi luwo. Haya, erokamano. Aduogo mondo ayud wach mari mogik kar ka. Seth Okumu e studio ma Kisumu, ler miwa ne pachi. Nitiere ote ma bende donjo kar ka kawuok kuom japuonj David Osawa. Owacho ni aneno maler ahinya e Cleo. Kawuono antiere e ot.